Nitie seche moko ma Kiingereza wacho ni you've shot your foot. Sirikal masani owinjore ong'e ni wantie digital era. Onge giminyalo tim ma piny ok ong'eyo. Kata obed mana budget and appropriation bill, kata obed mana construction mar gero choo kumoro. Nyaka waginwang'e ka ng'ato goye picha. Mane kaka Morara no take fame within a very short time. Nikech nodhi to go picha gik ma sirikal pok otimo. Gima dang' wacho ni ka wang'eyo ni chik wacho ni before anything is done in a public sector, there must be a public participation, especially gima interfere, gima kao pes jopiny. Ka chik wacho kamano, in public participation. Nikech kokitime to kiny ng'ato dhi e court. To koyud ni nokitime to wach no chungi. Waweru gi shortcut ni ka jatelo osewacho gimoro to koro watime uratima mok waluwo chik. Mano kende gima dang' awach. To mogik awacho mana gimoro matin. Dang' aher ni wabede gi kue Kenya ka. Nikech kuma koro wachope ni jothurwa, Kenya koro dhidhi marach. Investors dhiringo, biashara dhidhi marach. Dang' wakwer ni sirikal, the opposition, gi jojenzigi obede piny. Mondo wang'e ni to koro ere kaka wanyalo gero Kenya. Nikech chalo ni ka wadhi at the rate ma koro wadhi ni, to Kenya ok dhi bedo Kenya. E weche mag ohala, e weche mag dak. Nikech kana neno gima notimore Kenya human right ma ji odhi gi runge mo goyo moriembo mine ka. Aparo ni wadhi kuma koro kok wang'eyo to kata our own security ok dhi bedo kanyo. Nyaka wabeduru piny mondo walosi kaka Honorable Raila Amolo Odinga nowacho. Erokamano ahinya Michael Agwanda. Robert Nyasuna ntiere iri Sadeko Soromo ka.